bura maduong'. Akeno wakili ni nene yo machal nade nikech ang'eni chief oseliko gik mathoth kaendi. Ondiko gik mang'eny gi wiya makoro nikech ogoya ne awacho ni kik ping sirkal. Aparo ni kanye onego akwong aler gima adwa wacho. Sirkal inyalo pingo kendo ping kaka idwaro kendo kel gitu question sasa mineno ka intiere gi penjo. Lakini kik ibed ng'at moro ma sirkal kokoni niya ni wadwa biro e gweng'u mondo konwa ni utudwa ne ang'o gang'o mwalosnu mondo wambe wa assess gik mosetimwa ne progress tutamuru ni ok odwar mano kendo koro tich manitimo mar usuru cha kendo koro gimokonyigo donge emomiyo na tiyo kendo gi example mar Migosi Raila Odinga ni sasa manowinjo kata ka ker dhi kata ka ne pok handshake ni nobedo Ruto ne dhiga kata mana Homa Bay nodhi mo launch housing project kendo gavana wanga norwake ma Raila nowacho ni en onge gi wach samora mora mar development agenda dhi bedo launch. Koro en gima rach ka jatelo manyalo bedo ni nosebedo jalup ker Kenya kae rally joge ne mondo kwedi ni sirkal or ker kik dhi e gweng'gi mondo timne jopiny gi maendeleo. Itamo jopiny tiyo gi haki gi mar osuru magisolo. An awuon asepingo sirkal ni bende makata Sharon gini ong'eyo kae. To gimoro amora madhi e chopo ni kura da chamo pesa na masesole usuru to onge ng'ata ma biro poga godo. Kasto mar ariyo ineno e komiti mar bunge kaka gino tiyo en niyande ntiere political parties. Thoth joge oyier gi political parties. To every party nigi party leader, every party nigi whips gi. Koro sama ogik ne jomoko ntiere kaka ineno gi ka ok gi support agenda mar party gi. To parties gi dhi to bedo piny or the whips go bedo piny to winjore ni kae onego koro watime lokruoge gi. Manende momiyo ineno ka joge sama ne gichako pingo sirkal. Onge gima lich ne sirkal kaka budget committee. Kech mane gima ran agenda mar sirkal. Ok inyal bedo ni pingo sirkal no to in mochako mi migawo maromo kamano mabiran. Mano sirkal no dhi gore piny. To ere lit ma joge neno. Ka seche ma gin ga gi committees gi to wan waonge committees gi to gifeel ga ni sirkal ringo maber. To seche ma to koro golgi to ambe koro ket ng'atwa to koro gifeel ni owegi ok sirkal. Sirkal en mar jite. Opportunity gi kano chopo ne giringo kode. Wabe sani ochopo. Weuru wadil gi finance kaka wanyalo deal godo. Mondo wambe koro wabede gi opportunity nikech ineno ka sani ji ywak ni sama Ndindi Nyoro ne en chair mar budget committee. Inyo ke wacho ni ken budget manoketo mar constituency ne mar Ndara. Noingo kata mana mar Homa Bay County te. Koro wan bende sani noketa Tandi. Wabe koro wabi wawinja nena ni koso gini ok en budget kaka ne yuago ni nwaonge sirkal cha jotendwa magowa piny. Migawo mar finance ne pok wabede. Sani koro ero wan godo. Kik wabwa wach ni joka bebe ne ging'ere nikech ne gin gi committee. Sani wan gi committee mar budget e bunge kendo wan gi migawo mar finance executive. Gima nyalo mono watimo dongruok koro ma maombe wanyalo pimo godo. Ma koro wan bende koro wangi jotelo ge yo makende nikech koro kanise koro na Ndindi Nyoro ni omenda bende nabaro kadhi kar chung'od bura mare ma Kiharu. Koro wang na dhi baro dhi ane gumsong. E gima wambe koro wadwa neno mondo wang'e aneni to kare ang'o momiyo wan development wasebedo chien maingo mar joge nikech sani omiwa kombe ma amua kaka itiyo gi resources wa. Wach machielo ma bende nawinjo kata